Wadhi e kaunti ma Homa Bay, tim mar Agoro Sare gi tim mar Tonga biro ting'o nying kaunti ma Homa Bay tuke mag adhula skunde sekondar gwenge ma Nyanza bang' kawo kombe tugono manobagi alap mar Raila Odinga Stadium Homa Bay. Tim skund sekondar ma Agoro Sare nolo tim skund sekondar ma Tonga gonde 5-2 e finals. Agoro Sare ma gin joloch tuke mag kaunti ma Homa Bay higa mokalo nogolo e nus finals gi tim mar Shandarewa e finals mag nationals manobagi kaunti ma Kakamega. Tim mar Alara Girls nobedo joloch kendo biro yore tuke mag gwenge ma Nyanza ka Gogo Secondary nobedo joloch e tuke mag volleyball. We know the expectation is very high. We are also to that level and we know we can do it once more. Being a defending champion, it is not that easy. And I think even if you have become winners from here, we have seen the competition is very stiff and our opponents have also done so well.